Kedo kod lokruok chal kor lwasi ojiwo okenge mag tiyo kod jopuonjre kaka jombetre mag bero aluora kendo tieko midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi ka gilose kinde chiwo mich ne jopuonjre mosenyiso chiwruok e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Teddy Waria mar Kavu Africa kod Daniel Juma mar Global Peace Foundation okoni jomatindo ni kod ting' mar bero aluora kendo chwalo puonj ne jonyuol e wi chenro mag bero aluora. Jokanyo mamoko bende okoni piny Kenya ni kama kare res aluora kokalo chenro mar jatend piny to pidho yien maromo bilion 15 pachoka. Watiyo gi nyithindo mondo gipuonjre weche mag lokruok mag kor lwasi to wanyalo bet gi solution molo kaka wasebedgo. Joel Mino nonwang'o prize, Kondele nonwang'o prize. Nwachino ka nam lulwe kacha wan nigi shida mar mar water hyacinth. Kwa hiyo nyithindo gise neno ni shida nitie nam lulwe. To gise biro gi solution manyalo konyo, manyalo konyo piny Kenya. Ka en nyathi mindset ne pod young, inyalo influence them to do things better. Koro mano momiyo watiyo gi nyithindo. Koro ka ipuonjo nyathi be bodok ot, opuonj mama, opuonj baba, opuonj dagi, especially gige kaka climate education. Koro mano momiyo wachako gi nyithindo. Koro mond every step of the way wawuoth kodgi mondgi make their environment better. Kenya has been playing a major role, particularly under President Ruto, and the initiative to plant 50 million, 80 million trees in the next few years might not seem like a big deal, just a drop in the bucket in terms of the amount of carbon dioxide that it can absorb, but over time the impact will be felt millions of people away, continents away from here, and I think that Kenya is a leader in climate advocacy that can be a model for other countries in Africa.